Tielo ma Kampen nyaka sani koro dhi nyime kabe king'iyo kaunti ni ma Migori josiasa mopo nyaka sani dhi nyime kod manyo mbule kaunti ma Migori. Wang'eyo ni report no kata list mogol kod duol no mar IBC yango ni nyaka sani kwan jogo ombulu dude kaunti ma Migori mangima gin maromo gana 469 kod 50 kod 3 mabende koro magi joma bende dhi go ombulu e chenro mabiro ni sama bende kod dong mana ndalo maromo 3 kende to koro chende oganda jo Kenya dhi go ombulu kaunti ma Migori siasa mopogore opogore nyaka sani dhi nyime mar manyo mbulu e gwenge mopogore opogore king'iyo toka kama wuene nitiere romo mar siasa bende los kod laktar Ochile mana achiel kuom josiasa go mabende laro kom mar governor e kaunti ma Migori en achiel kuom jogo bende nyaka sani koro nitie chendo margi mar manyo mbulu sama bende kodo mana kinde machuok to koro piny Kenya dhi yiero odiochieng' ma kiny wang'e ni odiochieng' mogik mabende koro manyo mbulu kabende kaunti ma Migori mangima josiasa maromo 378 mano kochake kom mar MCA nyaka komno mar governor nyaka sani koro osewuok oko mar manyo mbulu sama bende kodo mandala achiel ko chien machal koda mae korumo king'iyo gwenge kaunti ma Migori wantie kod kombe mopogore opogore ka komno mar governor e kaunti ma Migori nyaka sani wantie kod jochung' maromo 9 duto mabende manyo komni komno ma woman rep wantie kod jogo ombulu wantie kod jogo bende ochung' maromo 3 mabende manyo komni to komno mar senator wantie kod ji maromo 3 mabende nyaka sani koro osewuok oko mar manyo mbulu e chenro machal kod mae igeno ne odiochieng' ma kawuono kaachiel kod kiny josiasa dhi e kuonde mopogore opogore ka gitieko chendo margi mar manyo mbulu kabende sama wueni wantie machiegni mar ng'iyo ni to odiochieng' ma kawuono bende Ochile koro nitie kod romo mare e posta ang'o gino bende koro dhi kono oganda en ang'o gino modhi uso ne oganda koro nego gin e sama bende koro oganda jo Kenya koro oikore yiero ka opogi kod ikruok mag josiasa mar manyo kod mopogore opogore duolno mar IBC be nyaka sani dhi nyime kod keto okang' makare ma otelo ne yiero maduong' bende koro chan tarik 9 madweni okinyi ma kawuono karende kata clerks mabende dhi chiwo chenro mag ombulu e kuonde luto ombulu kata polling station maromo gana 6,102 be nyaka sani nochako tiegruok mabende tiegruok bende dhi rumo odiochieng' makiny ma en mar ikruok mar yiero maduong' mabende koro igeno ni kaunti ma Migori ka ipimo kod higni mokalo kata higa mar 2017 ne nitiere koko mang'eny mag siasa kata kamano wang' ni obila lero ni koko mag siasa wang' ne beto dok piny e kaunti ma Migori ka bende pod wang'iyo ni to kinde mar ndalo ariyo ma en kawuono gi kiny sama josiasa dhi nyime kod manyo mbulu margi bende kwe dhi bedo kaka osebedo kinde mokalo to kapod nitiere obila oseketo okang' machal nade manichielo machal koda mae koro dhi kare kendo obila noselero ni weche mag arita kwe oseket makare motelo chendo ni kabende ka dinjo report nogol kod duolo mar IBC yango ni e kaunti ma Migori mangima e kinde mar yiero ma idhi timni obila maromo gana 2,124 duto koro dhi bedo e kuonde ma iluto ombulu kaachiel kod kuonde ma ikwano ombulu kuonde ma ikwano ombulu gin 9 duto e kaunti ma Migori kabende moro ka moro kuom kuondego ma ikwano ombulu kata tallying center dhi bedo kod obila maromo 20 mano weche mag arita kwe koro ket makare gima duong' bende nyaka sani koro oganda ng'iyo en ni chendo mag arita kwe dhi bedo nade e kinde mar ndalo ariyo modong' ma josiasa koro temo larore koni gi koni mano ni to ombulu duto maromo gana 469 kod 50 kod 3 ng'ama biro ombulu mathoth e yiero machal koda mae wantiere poster ground kama bende pod wang'iyo ni to chendo machal koda mamigeni chakre sa 6 wang'e ang'o gidhi midhi wachi oganda maromo nade madhi chopo tang'o moganda nyalo kwanyo mabende koro dhi miyo koro gi wach ne to ng'ano ma gidhi gone ombulu e chenro mabende koro mar go ombulu bedo chan tarik 9 madweni koro pod wantie poster ground wabiro medo mi mathoth ka otende kod romo mar siasa ni ma ochan kod Ochile yako. Erokamano ahinya Jo Juma ka en Migori kuom atamalo go duto ma oganda rito mondo ne ni gidhi wuok oko e kwan maromo nade mondo go ombulu wagoni erokamano kuom report ma kamano ka sani weche mag arita kwe bende irito kendo imed jiw e kaunti ma Migori machalo nade.